mag junior secondary county ma Siaya bende ochapo somo maggi mag secondary ma Dundo kawuono. Skul ma Siaya Central en achiel kuom skunde ma ochako somo mage kaka doko ni chenro mag somo chakore ayanga e skundno. Moko kuom jonyuol golo ywak e midhiero mar chopo kare somono. Achiel kuom ng'ur en ni onge mar gigo mabiro konyo jopuonjre yudo somo ma otegno. The mic is work under progress. Oh, yeah. Kawone manende wa report gu nyithindwa to school osetimo maber nikech wayudo ka giikre maber to ikrok no en nikech japuonj ba otelo nyocha luongo ga jonyuol yiero uniform aparo no luongwa ne wa yiero uniform mane chunywa gombo ni nyithindwa orwak. Koro mano wagon giero kamano kabisa nikech gisebedo ka giluongo wa mkutano mekgi to wachiwo pachwa. Wagon school ero kamano gi sirikal nikech ok oketwa ga chune ni nyaki bed gi gimoro amora e kibie school. Mana kaka jonyuol wetena osewacho, nitie nyithindo kata kineno pok obet gi uniform te. An gadier ni gik midwaro manidwa no nyew achiel nitie moko mapok obiro gote, lakini wantie kawuono odiochieng' ma kawuono kae wantie wate. Wagon giero kamano. School bendo osebet gi ikruok maber. Nong'iswa ni ok betie riwruok mar jo junior secondary gi jo primary. Waneno ka school ikre. Nan gi nyathina e klas 6 to kaka ung'eyo ni sani koro wantiere e transition, nyithindo gi dhie e grade 7. Nyithindo gi ne paro ni ginyalo dhi e secondary school to kaka sirkal oketo nyithindo gi pod dhi mana somo e school mane gintiere. Koro korka ikruok wasetemo manyalore to pok wachopo kare. To mondo wakaw namba maduong' ni nyocha waneno ni classrooms ma wan go tin gin 3 to nomiwa classrooms 5 kod sirkal. Koro wase riwre gi jonyuol ma wagero class moro mar temporary ma nyalo konyo mondo wabed gi nyithindo ma nambgi ber e classes gigo. Kendo wageno na achiel bro rumo kendo jonyuol wacho ni bro chako medo moko nyaka ofis bende gidwan mondo wabed kodo mar junior secondary. Mana e kaka wasedhi kendo wadwa promise ni somo bro dhi adhiya maber.